Oimana kwa Ramogi juang machiegni kagi kacha mage moko kuom weche mawamiyo pek. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Jatend piny Uhuru Kenyatta ojiwo chenro matiyo kod yo manyasani e chwalo dongruok ma pacho ka. Mae koro dhi tego chenro mamoko mag lony manyasani koting'o ndikruok mag lope, choko osuru ahinya e kaunti ma Nairobi. Chenro ni ne ota kod rowere ma jolony mowuok e bede migepe mopogore opogore mag piny owacho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Will not be comprehended at that specific time. Across various disciplines, these skills will enable. This digital mapping platform is the backbone holding it to apply our professional skill sets, the interdisciplinary. Sir, we first embarked on our. Your Excellency, the applications that have been developed, which include the Universal Payment Gateway, the Nairobi Revenue Services, the online mining cadastre, amongst others, all of which have done away with a lot of bureaucracy and corruption in government departments, are here to stay. The joint national mapping has built capacity for our youths across various disciplines. These skills will enable them to venture into self-employment and create employment for others. And I'm sure that you will continue to put your great efforts, your great capacities into further endeavors that will transform our country, change our country, improve transparency, eliminate corruption, and really make Kenya that much more inclusive and a much happier and better place to do business. Kawadhi nyime ni jalar Compton piny Kenya gi otiko mar azimio la umoja One Kenya Raila Odinga pod ni kod mbiye kaunti ma Nairobi moloyo jachung mar UDA William Ruto. Ma en kaluwore kod duoko mar ombulu mar paro mogol gi kambi mar nonro mar Tifa. Wadhi nyaka e gwenge mag dho wadh nam chumbi Mombasa kama jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Mombasa noloso ng'anyo mamuol mar liro it jopiny ma kaunti no e winyayo kwe motelo ne yiero maduong' mar higani. Kane otelnegi kod jalar kom mar gavana e kaunti ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir, jotelo go siemo josiasa matiyo kod weche manyalo kelo athuye ahinya to e romogo mag siasa. Gijiwo oganda mondo nyakwe kod achiel margi kata obedo ni siasa medo kelo liet. Tumetembea ndani ya Mombasa na Orange kwa sababu tunasema we need peaceful elections. Ni kweli? Na sisi tunakemea vitendo vya violence ambavyo vimetokea sehemu zingine. Tunasema Kenya lazima iwe na umoja, lazima iwe na amani, siasa zitakwisha lakini sote ni ndugu moja. Na wale ambao wanachomea kuweka pocho kwenye violence, tunawaambia mkome. Uwiano bora na mwema baina ya jamii zote zilioko katika Mombasa hii. Yale tunayaona katika maeneo mengine ya Kenya ya fujo na ghasia kuweza kutokea. Mimi nataka na nawaomba na nawasihi waige mfano kutoka kwa watu wa Mombasa ya kuwa huu ni mji wa amani, huu ni mji wa mapenzi, huu ni mji wenye upendo. Ramogi wadhi nyaka gwenge go mag Isiolo achiel kachiel kama jalar kom mar ten piny e bwo riwruok mar Azimio One Kenya Raila Odinga timo limbe e gwenge go makawuono ni eri. Odinga medo lombo jodak manyandwat ma ugwe mondo bi olutne ombulu mar chwalo lekne mar yudo loch e yiero maduong' mar tarik 9 dwe mar aboro. Reporter marwa Eriko Wenga nitiere gwenge go mag Isiolo kama osebedo ka oluwo
kwethno ero kata Raila kod Lange e weche go mag lombo jogo ombulu. Watudre kod achiel kachiel mondo wawinj ni to en ang'o madhi nyime. Tumesema tunaleta mpango pia ya kusaidia watu kama jamii kama sasa jamii hapa wako na shida hizi. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Kule Marekani, kule bara ya Ulaya, kule Brazil, kule India, hata hapo Egypt na kule hata Namibia kuna mpango ya social protection. Ili mambo hao watu kama hao wanasaidiwa. Tutaleta social protection program hapa Kenya. Ili jamii kama hao ambao wana shida wanapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Itafanyika. Watapata msaada hiyo kila mwezi. Tunaelewana vizuri? Alafu kuna wale mama ambaye wana watoto hawana mabwana. Single parent mothers. Wengine bwana yao alifariki, wamebaki ni watoto, yeye ni mjane. Sio? Wengine walikuwa wameoana, maisha yakawa mbaya, wakapata bwana yake, bwana akachukua bibi nyingine, yeye amebaki ni watoto, talaka. Sio? Wengine alidanganywa na kijana, alisema mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Tukafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Tunajua wamama wanapata shida nyingi zaidi, sio? Watoto yao wanahangaika kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Tunaunga mkono? Sasa mimi naletea nyinyi salamu kutoka kwa mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Mnapokea? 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 Sisi tunasema tunapigana na mambo ya ufisadi. Tunasema tunapigana na mambo ya ufisadi kamili. Leo vile nimeleta pia ninyi, yule mwingine mpinzani wangu anasema yeye atamaliza ufisadi. Yeye anasahau. Yeye anasahau na amekuwa kama ile nini? Ile mnyama ambaye Tendawili. Mimi sio ndege, mimi sio mnyama. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mmeshindwa. Mnipapi mimi ni mji basi. Nilikuwa magari matunda. Na isiolo. Hiyo ni ile mnyama anaitwa popo. Unajua popo? Unajua popo? Sinaona popo anapaa kama hii. Si anapaa juu. Si ana mabawa. Sasa zamani popo alikuwa na walagai, na ndege na wanyama. Akienda kwa ndege anasema mimi ni mmoja wenu. Kumwona mimi niko na mabawa. Mimi napaa angani. Mnyama gani bado anaweza kufanya hivi? Anakaribishwa na ndege, anapewa chakula. Akirudi kwa wanyama anasema mimi ni mmoja wenu. Iko sawa. Kumwona mimi niko na sikio. Mimi niko na meno. Kama yeye sio. Manogae marazimio la umoja One Kenya Alliance kanitire gwengo mag Isiolo kabende odhi nyime koda lombo jogo ombulu mondo bio yiere e yiero mar tarik 8 dwe mar 9. Kawadhi nyime e yiero nero mar dwe mar 8 tarik 9. Kawadhi nyime en jopuonjre moko 170 nyonindo oko e koyo bang' mach wang'o odgi mar nindo e skund sekondar mar yawuoyi mano mar St. Luke's Kimilili manitiere kaunti ma Bungoma.
Obila koro chako nonro mar ng'eyo gima ne nyalo kelo majno. Wachore ni majno nochakore odhiambo manyoro e kinde ma jopuonjre ne pod nie klas ne somo nero mar midhiambo. Jodak ma Bungoma wacho ni dine joneg mach ma kaunti no chope skundno mapiyo to dine majno ok odhi malach. Kaluwore kod japuonj maduong' e skundno Innocent Siro, onge nyathi moro amora mane ohinyore e masirano. Hapo kuna moshi mingi hapo. We had a fire incident which we are yet to know the cause. It happened about 5 p.m. last evening. Our Dom Nabwana South got burnt. The student lost properties, about 170 boys, but all our students are safe. And the slight injuries they got when they were putting off the fire. We can say all our boys are the ones who put off the fire. By the time the fire engine from Bungoma County, which we must thank the team, they responded fast, but the distance, we are talking about 30 kilometers, and the road is also bad. We were able, once they arrived, we had already put off the fire. Migao mar thieth e kaunti ma Homa Bay jiwo jodak mondo wuog oko kendo kaw chanjo mar COVID-19. Apisa maduong' e migao no Laktar Gerald Akech onyiso jodak ma Homa Bay mondo chopie ute thieth mag piny owacho mondo giyud chanjo e kinde ma landruok mar midhusi mar corona jimbore e pacho ka. Jopiny bende dwaro mondo ne ni girwako abuog rombe e weche goeko kata kinde goeko ma gidhi e romo, ka gidhi e ute lamo, kata kinde ma gin e udi, kata e nyamburko mag matatu. Kaunti ma Homa Bay osechanjo mana 30% mar oganda mane geto kod chanjo mar coronavirus. Wan gi cases achiel ariyo adek moko pod waneno osiptende ma oko. To kata kamano, wan Homa Bay County Health Hotel ne Professor Mungama Minister marwa gi an Dr. Keche kaka Chief Officer waikore mar timo kedo gi COVID. Yedhe wan godo mag chanjo osiptende wa machalo Homa Bay County Referral Hospital, Ndhewa nitiere, Rachuonyo South nitiere, kata Sindo be nitiere. So koro gima wawacho ni COVID kik warit mondo omaki koka thiedhi. Chanjo e gima namba 1 midwano ng'ato ka ng'ato onego chanji. Machiegni paw tuke, Antonio Rudiger mane en jatugo mar Chelsea koro keto koke orak mar higni 4 gi klab mar Real Madrid. Rudiger ma en jahigni 29 notugo ne klab mar